Odhiambo machielo nyakor Mgajwange no mara Enirio Makare machiegni chenro enoimore en Sadek. Waikoni wechego manyien mag moseticho nyaka ne piny ru okinyi makawuono ka bende wamedo menyoni midhiero mag mokel kod koth mapek mano chwe pacho ka kendo medo chwe e thoth gwenge mathur ka nyakor Mgajwange. Ka bende mago mag siasa kweth mano donjo sirikal mano oyae duond bura mar ODM kawuono jochung' margi motegno gi siro chenro ma Kenya Kwanza ka koro giwacho ni mago gin mana chenro machal gi mago mane gintiere gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mago kachiel gi mago mag athieth kachiel gi mago mag tuke waikoni chenro ni maro imore kaka pile waroko pachi lai mar ote machuo kariyo adek. Achelo no kabende wate live Facebook Ramogi TV, Ramogi TV K Imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya boy mar YouTube. Magethon weche. Mvua ikazidi. Kuzidi ndo tayari ukuta watu wakawa wameenda kujiziba hiyo mvua kwenye ule ukuta. Ndo ukuta tayari na ukashuka wote tayari hapo. Ji abicho to bang' chiel mar kidi ruombore kuom gweng' ma Jomvu e kaunti Mombasa. We demand the immediate revocation of the board chair directive to remove the Dagana from this position. The action of the board chair appear to serve the interests of a few individuals rather than the greater good of the hospital employees and the patient. Chenro mag thieth obedo gi ng'ikruok e osiptal ma Kenyatta University ka jotije ywak e midhiero moko tijgi. Skuma wiki nyocha wapidho kae kamuneno malachni waneno kodhi te lal mwayudo kanyo ting'o kothe mbolea to gi inputs duto te mwatiyo go koriwo koda kaleba. Pong' mar aora mayala okelo midhiero mar ola ka jopur mabondo bende ywago lal maduong'. Machiegni nyakor Mgajwange jaloko marwa en Elizabeth Otieno nyinga Lydia Okeyo. Sirikal ogolo chik mondo mi lor chenro mag jopuonjre dak e skunde moko makwan gi romo 348 ni mar pok gichopo rang'eny ma chik dwaro mar rito ngima jopuonjre. Makoro nyiso ni skunde go ok bi yienegi bedo kod chenro mag jopuonjre dak kuondego kata boarding kochakre dwe mar achiel higa manyien ma ibiro yawi e sikunde. E gwenge ma Kaluo, Kisumu kod Migori oyudo ni nitiere kod skunde ma ok ochopo rang'eny ma owinjore. Migori gin kaka Huruma Dola Academy, Matare Boarding and Day ECDE, Marindi Grace Academy, Sony Sugar Primary kod St. Benedict's Sony Academy Boys kata Boys Boarding Wing. County ma Kisumu, skunde ma omi chik maloro gin Obala Primary, Kisumu Elite, Ngeni HI, St. Gabriel Sofa Academy, Kimberley, Mandela Shiners kod St. Anthony Inclusive Academy. Mago ma Nairobi gin kaka St. Hannah's Primary and Junior School, Happyland Academy, Kasarani Group of Schools, Don Bosco Primary, Wanja and Kim kin mamoko. Counties mamoko bende nitiere kod skunde makoro orede lisi no akori bro lor kotendre kod onge mar nyalo mar keto nyithindo mondo mi odagie. Jabicho wito ngimagi kama moko adek to dhi nyime kod yudo thieth bang' kor ot mar kidi mane gichung'e tiende ruombore kuom giseche mane koth chwe gweng' ma Miritini e od bura ma Jomvu, kaunti ya Mombasa. Jabichgo moting'o nyathi ma jadweche 6 noriko yuore liel moro e alworano eka ne gibuok e tie koridoro. Joja oko ntiere kod ler koa e kaunti ya Mombasa. Ne en kuyo nyadiriyo ne jogo mane oyuoro e liel moro e gweng' ma Miritini e kaunti ma Mombasa bang' ji 5 mane oyuoro e liendno wito ngimagi bang' korot ruombore kuomgi. Joneno koni ji 5 go ne odhi buok e bath korodno bang' koth chako chwe mapek gi auka mane ogoyo korodno piny moumogi. Mvua ikazidi. Kuzidi ndo tayari ukuta watu wakawa wameenda kujiziba hiyo mvua kwenye ule ukuta. Ndo ukuta tayari na ukashuka wote tayari hapo. Na ndo wakafariki, pikipiki yangu nayo imeishia hapo. Waliokufa on the spot ni 3 na mtoto mmoja. Sawa. Na mama mmoja alikuwa ni mjamzito. Niliopeleka hospitali walikuwa 4, mmoja amekufa. Sawa. 3 wamebaki lakini wako hali mbaya hospitalini.
ino kitu ivunjwe, kwa sababu hata mimi aliyelala pale sasa ni mamangu mdogo, aliyelala mwingine ni mtoto wa sister yangu, aliyelala ambao tunaenda mzika ni mjomba wangu. Ushaona? Na nyumba ni hizo, hata mimi niko karibu na ukuta. Sasa nimemaka na watoto wangu, niwaambia dada waende kalale wapi matangani, kwa sababu hadi matanga tujue tuende matanga gani wala gani. Apisas ma kaunti ma Mombasa ne oyuoro kendo yango masirano kama kukum jodak ne oseyotend kambi ma ogero korodno kagikoni nitiere masira mamoko mosetimore motelo ne ma. Mchana wa leo tumepata janga kubwa hapa. Kuna sehemu hii ya ukuta imeweza kuangukia wananchi. Kulikuwa kumefelewa hapa, kwa hivyo wananchi walikuwa wamekuja kuomboleza, alafu kukatokea mvua ya ghafla, alafu hiyo wall ikaangukia watu. Mpaka sasa tumepoteza watu 5, na kati ya hao watu 5 ni mama mmoja mjamzito. Wiki kama za kuhesabu ama miezi ya kuhesabu, hii ukuta hapa ndani iliumiza watu. Nadhani kuna watu mpaka saa hii wako hali mbaya, wako ICU. Kuna watu wamevunjika spinal cord, wengine wamevunjika meno, na mpaka saa hii county walikuja hapo waka access. Kwa nini wasenge access kuta wote nzima yote hii? Na bradangu alikuwa yafanya kazi hapa ndani kibarua. Aliangukiwa na ukuta. Akaenda Potrizi alihudumiwa, lakini nyumbani alipofika nyumbani hakupewa kitu chochote. Akaugua hivyo, ni mgonjwa, hawakumjua chakula, hakumjua nini. Ndugu yangu uko ndani ya nyumba na yuaumwa na hakuna msaada ambao alimpa mpaka leo. Negikoni enayanga ni korodno ne okogere yo mowinjore kabende giseotend county kuom rem keto kange makare mar neno ni udi igero e yo mowinjore. Tanganya nikiangalia vizuri, kwanza sijaona chuma yoyote imetumika, sijaona metal reinforcement, ni mawe juu ya nyingine na simiti. Kwa hivyo hilo peke yake ukiangalia sio taratibu ya kujenga ukuta. Ukuta huu hauna hata chuma hata moja, haujajengwa hata na chuma yoyote, mjengwa tu. Watu wameumia, watu wamekufa, mpaka mtu afe ndio uje mfate mtu mwambie hii sehemu ni hatari, ondokeni. Mtu asipoondoka basi ni yeye mwenyewe, lakini ushamuelezea ule ukweli. Hii ukuta urefu wake kiangalia imepita ile kiwango cha tunachojua ujenzi. Hauna chuma, mawe ni kubwa, ni 9. Ringreji ya bichgo ne utere karkano ringre makos general kajimamo kadek mabene ne odo hinyruok maricho to dhi nyime kod yudo thieth. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jopur magwenge Masakwa e kar chung'od bura Mabondo kwano lal bang' aora yala muomo genge kendo donje puothegi. Jopur go ywak ni pi oumo chambe kaachiel gigi mag pur. Akoro gikwa sirikal mondo okonyi kaluwore gi midhiero ma ojukogi. Jafwambo mar Fredrick Omondi nitiere kod ler. Kaluwore gi koth masani chwe e gwenge mopogore opogore pachoka, aore moko koro osechako pong' ka e gweng' Masakwa e kar chung'ud bura Mabondo. Jopur mag alode kod olembe koro kwano lal bang' aora yala muomo genge ma odonje puothegi kendo yweyo alodegi. Pi oywayo alot manyoche ka pidho, osuga manyoche ka pidho, kaachiel gi kodhi manyocha aolo, odhi te nyaka manyo manyocha ng'iewo mago dhi te. Oganda wanyocha wapidho, magi te ne wachiewo wayudo ka pi opong'o te odhigo. Skuma wiki nyocha wapidho kae kamuneno malachni, waneno kodhi te. Kendo seedbed nyocha waketo ma odhi mago te pi oywayo te, to nyocha watiyo gi manyiwa mang'eny. Koro gima timore ni lal man ka eni oduong' zaidi, kata rabolo nyocha watemo be nitie kaka nyocha watimo pilot scheme mar study mar rabolo kanyalo time dho wath kae, to magi te pi oywayo. Kopogore gi alode kod olembe ma pi oimo, jopurgo bende wacho ni oulano oketho negi odundu kaachiel gi masinde ma gitiyo godo e goyo ne alot pi. Paibena manyocha an go manyocha gogo pi be pi okawo dhigo te. Kata pipes ma nigogo pi giywayo odhi te. Pipes nitie matindo maringe lowo, to kore ka pipes madongo bende mitimogo overhead irrigation mago te odhi. Giyango ni mae oweyo riwruok mar saga mar jopurgo ma iluongo ni Environmental Farmers Sacco gilal moweyo gana 500. Nyocha watiyo gi pesa maromo 500,000 ma mano lal mwayudo kanyo ting'o kothe, mbolea to gi inputs duto te mwatiyogo koriwo koda ka labor. Mano manye watiyogo, manye wageno ni kaponi pesa wano oduogo, nye wadhi yudo maloyo shilingi milion 3. Koro gikwayo sirikand kaunti ma Siaya kod piny owacho mamalo mondo okonygi ni mar lal makamano
oweyo gi gigoi mar ola mane gikaw giketo e pur. Kora kwayo sirikal ma Siaya oreko okonya nikech ayudo lal maduong'. County ma Siaya national government to gi well wishers manyalo konyowa mondo mi project kik chung', to ginyalo bolonwa gimoro kata ginyalo duokonwa luchwa mane watiyogo mondo mi wadhi mbele tich kik chung'. Ma loan manyicha wakaw mana ni watiyogo mondo mi wapidhgo jobondo. Pesa ni koro dhi duto tetete. Mae timore seche ma chenro pod dhi nyime mar manyo ringre jal moro ma nyinge oyangore ni Dan Ayuke manyocha olware pi ka temo ng'ado olalo ma aora Yala no. Frederick Omondi, Ramogi TV. Jochiw thieth osiptal ma Kenyatta University Teaching, Referral and Research Hospital omiyo tenda osiptal no seche 24 ma tieko midhiero ma gintiere godo magi kamoriwo keto kuma mar thieth ne jotich ma osiptal no, ketho telo mar board kaachiel gi duoko jatatije manyicha ochungi Ahmed Dagane. Kaka yutho monilero no, chenro mag thieth norochore kendo weyo jotuo gi achiedh nade. Chakre okinyi, chenro mag thieth kar thieth ma Kenyatta University Teaching, Referral and Research Hospital orochore kaluwore gi ng'anyo ma obak kod jochiw thieth maka. Nilikuwa nimeraswa hapa baada ya wiki sasa 4. Nikaambiwa nirudi hapa kliniki. Kurudi sikupata daktari. Sasa nimechoka, nina wasichana wangu wamenileta. Nimekoboa uba, metoka Bari na sijatibiwa. Watahudumiwa aje? Kama bosses wenye wamesimamia hospitali hawafanyi kazi, sasa watu wananchi ndio wanaumia. Jochiw thieth gi koni gitiyo e lwasi marach kakata okumba mar thieth onge. Bende giseyo tendo osiptal no kama oriwo board kaachiel gi jatatije manyien ma oyier kar mane en jatatije Ahmed Dagane mane oterie yweyo juma achiel ma okalo. Dagane ne oterie yweyo madundo ka itude kod mibadhi mar okumba mar thieth e osiptal no, wach ma jotich makao kwedo ni en okora mar wite oko. The nurses are currently working without a uniform or uniform allowance. You can find someone with the same qualification, same years of experience, did the same interview, placed in different job groups. Some staff are employed for 6 months. They don't have medical cover. Every 6 months, and the contract is renewed. We demand the immediate revocation of the board chair directive to remove the Dagane from this position. The action of the board chair appear to serve the interests of a few individuals rather than the greater good of the hospital employees and the patient. Nyaka sani gimiyo tendo osiptal no seche 24 mondo ket kare weche adek magipedho nono to chakre kiny tich ariyo thieth mora mora ok bibede osiptal no. Now they have issued a circular informing us that we can come. They're going to create a clinic, a ward in this hospital for the staff to be treated there. That one we do what? We reject. Kama atupati bima ya afya. Masaa ni mangapi? 24. Kama baraza alitabaduliwa, masaa ni mangapi? 24. Na kama Dagane atarudishwa, masaa ni mangapi? 24. Ng'anyo mar jochiw thieth e osiptal ma Kenyatta University Teaching and Referral Hospital biro e kinde mabende riwruok mar lakteche KMPDU nyicha obwogo mar dok e ng'anyo mana ndalo machuok bang' bago ng'anyo kuom thuolo ma hawo ndalo 60 e higa achiel. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Mag thieth wang'yo mago motede kod siasa kweth Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne kod jatend kweth manoke od bura Junet Mohamed okone gien gi siro William Ruto atamalo 100 ewi 100 kendo pok gineno gima omiyo ginyalo keto Ruto tesre e limbe margi kane giteno jatend piny e kaunti mar Taita Taveta Junet kod Lange okone singo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mane gichano timo e masane Kenya Kwanza chopo kare. Otanyambagane giler. Endelea kuunga mkono. Manandalo achiel bang' ka duond bura mar ODM otimo romo mar adhaya e kaunti ma Vihiga kendo singo bedo kod jachung' e laro komten piny 2027. Riwruok mar Azimio kotelne kod jatend kweth manoke od bura Junet Mohamed okoni sani thum wero mana jatend piny William Ruto kendo en magisire 100 ewi 100 nyaka debe. Mimi ndio minority leader kwa bunge na sisi ndio wapinzani ambaye katiba inakubali. Hii wengine wanarukaruka hapo wanajiita upinzani, hii ni fake. Naona saa hii manyumba zinajengwa, stima inaunganishwa, tunangojea bado kitu ya kupinga, lakini sioni kitokea. Bado napima hali ya hewa, naangalia kitu gani ya kupinga. Sasa ndio nimefika Njukini,
nikijua ya kwamba bado sijapata agenda ya kupinga, bado sijapata. Yule ambaye atasimama kwa barabara ili azuie, tutapita naye. Jotelo mane oteno rute kindero mane obage kaunti ma Taita Taveta, mwenywando jatend migao marateko kod Modhi Opiyo Wandayi, mane en jalup ogai mar ODM Ali Hassan Joho, masani nie leo mar mwandu manie bolo, duto koni Ruto erwadhgi ka kweth Azimio, man kod ting' mar keto jatend piny orindi maliet, oywa ng'ich kendo go bade piny. Nipo gineno gima demigi ket Ruto e orindi maliet. Saa ingine sisi, saa zingine hatukubaliwi kuongea siasa kalikali kama waziri wako, lakini ukweli lazima usemwe. Mheshimiwa Rais, ile wewe unaendelea na kazi ya kuunganisha Wakenya na kuchapa kazi, wengine wachache wanaunganisha makabila machache. Mheshimiwa Rais, hiyo haikubaliki hata kidogo. Na Mheshimiwa Rais, nikimaliza lazima niseme ya kwamba hata wakiendelea kupangia wewe hata 2027, sisi pia tuko na uwezo wa kufanya mpangilio. Sawa sawa? Kuna watu tukiwa hapa, wao wako kwa mtandao. Mheshimiwa Rais, mimi ni waziri wako. Mheshimiwa Rais, nakwambia nchi haiwezi kujengwa na mtandao. Nchi haiwezi kujengwa na watu ambao kazi yao ni Twitter, Facebook, TikTok, Instagram. Na mimi nawaambia leo, nawapatia notice, wasione wao peke yao wana mdomo. Hata sisi tuna mdomo. Wakituletea noma, tutawaletea noma mbaya sana, my friend. Jatend piny mane odok e kaunti ma Taita Taveta otelo ni en kinde ma sirikande mar Kenya Kwanza keyo dongruok kutende kod singo mage ne oganda jo Kenya. Ngumuza hii barabara, tukaongea hii barabara, tukajadiliana hii barabara, na sasa imefika mwisho. Hii barabara sasa lazima nijenge kwa vyovyote. Huyo contractor nimemwambia hii kazi ni kazi kidogo, miezi 2 peke yake inatosha amalize hiyo soko, alafu tuendelee na kazi hiyo ameanzisha. Alafu akimaliza ya pande ile, wale wananchi wako pande hii wahamie ndani ya soko, ndio nijenge pande hii. Giko ni tich maduong' madwarore en mar riwo jo Kenya kanyakla kendo kedo kod akwede mag dho udi mana tok thichoko kendo riembo mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua okiapisi kanyange mar nyithindo. Jameni, sisi ni watu wa taifa moja. Ukabila haiwezi kutusaidia, migawanyiko haiwezi kutusaidia, chuki haiwezi kutupeleka mahali popote. Wakasema sijui fulani hana share, fulani iko na share. Simuliona vile tulinyorosha hawa? Simuliona vile tulifanyia hii bunge? Na mtu yoyote ambaye ataenda kwa hiyo barabara wembe ni hiyo tu. Ruto osidho chenro mar keyo sitime kor gwenge kaka gweng' ma Ramson, Mwangui, gedo mar ute manengogi ogonyore e kar dak Manjukini, gedo mar sikul ma Lesesia Primary, gedo mar apaya Majipe, Sesi, dute kaunti ma Taita Taveta. Sawa sawa. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Rawere mag Gen Z mane ondhi kinde ng'anyo kachiel kod mago manokalo e sand helwet obila dwaro duol magao kaka obila tata chenro magi IPOA mondo mi ochiw report manimba e wi lal jo Kenya kachiel kod nek mar moko kuomgi. Rawere go wacho ni od bura kachiel gi duond bucha moko ma onego ket sirikal tesre sani nende tijgi. Cynthia Onyango nigi ler. Ka oloso e boma ma Nairobi, Joshua Okayo mane oloso e loro werego ne okwayo duol mar IPOA mondo wuog oko mapiyo kendo mi jo Kenya lipot moyiedhi e wi nek kachiel kod ndicho mar jopiny ma osebedo kadhi nyime pacho ka kuom kinde ma ogwaro. We want a comprehensive report on the state of abductions and illegal actions of the police on the people of Kenya by IPOA. How many people are missing? Where are they? And who is responsible? Bende gisiemo wang'o bila mar okwach kich ma giwacho ni oketo mila mar paka gi oyie ndhiyo jo Kenya kar tiyo tijgi kaka chiko puodho. Gilero ni tugo bilago mar lao ng'ato achiel kod mtokni turi ketho omenda mar jopiny. Constitutionally, your work is to investigate where there is allegations. I want to urge you, I know you know that is what you ought to be doing. Let us embrace a culture where if Sankara has got questionable integrity, avoid the drama. You are wasting public money going for one individual with 10 Subarus. Are you no more? We don't want this militarization and police state that we see in East Africa. Roeregi bende okwayo riwruog jodolo mar dind Islam mong'ere ni SUPKEM
mondo wuog oko kendo se sirikal ewi mago ma ok dhi kare pacho ka kaka jowetegi mag Jokristo yande osetimo. We have seen the Kenya Conference of Catholic Bishops speak. We have seen other bishops from other denominations speak. We have seen the Anglican Church speak. And we are happy that they are all, in support of what the Kenyans are crying out for. But we want to hear those that have not spoken, like SUPKEM. Bende, giwacho ni gibiro medo bete opara manyime sayo sirikal, kendo singo ni ok gibiro nindo e tich kaka kweth monego ket sirikal tesre, magiwacho ni osemien sukari e dhoggi. And we are ready to ask the questions that our compromised parliament and the opposition, which is no longer existing, aren't bold enough to ask Mr. Ruto. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jatend duond bura mar na Kenya Martha Karua kanyakla kod okinde mamoko maya e pachoka ne ochopo e doho ma Uganda ka gin kod dwaro mar chung'ne jatend kweth maketo piny owacho ma Uganda tesre Dr. Kizza Besigye. Kata kamano Karua no tam chung' kaka okil mar Besigye kaluwore ni oonge kod otiko mayiene chung' kaka okil e doho ma piny ma Uganda. Kaluwore gi minod Besigye Winnie Byanyima, obila ma piny Uganda nogeng'one malo kinde 20 manowuok e piny Kenya kadhi piny ma Uganda mondo mi gichung'ne jaode manondhi e pachoka kendo bang'e nochwale doho ma Uganda. Besigye odonjne gi ketho mar bedo kod gilweny moko tok chik. A humiliating body search that I was subjected to twice, and all members of the legal profession were subjected to. First at the gate, then as we entered the courtroom, another body search. Dakan prariyo nyakoro mgajong bang sadek marutieno chendro en oimore. Erokamano kuom kete mana kera Ramogi TV na asengo kao moko kuom pachu e chenone maro imore kaka pile kapoko kao yo mokwongo enoka haus Nyarochola Sagam wacho ni entie kang'uno rond jiru mora hinya gi chero Daddy Ward Samson kawuok game Bar Kalari en gimino de Jacinta Hauma ogomos na jogo duto moyudo masira Mombasa Nyasaye mondo mi wede kudosiepe no bende kanyo ote mar Felix Ochare kantiere Kanga wacho ni entie kodwe chendo kano echegio makare. Eric Odemo kaya chungi Kanyamkago wacho ni enbe entie kodwe kachiel gimino de Winnie Nyaramoyo kod sirikal wacho ni sirikal opare jogo ma oula sani sando. Wuod Mama Rosa Kudumo bende wacho ni en ool gi Kenya. Opposition sani olokore support government owuoro sana wacho ni Yesu emobiyo moganda en Migori County. Erokamano. Beta Charles wacho kacha ni embe entie koda kata kamano wacho ni lit ne koneno kaka dhano wito ngimagi apoya nono. Nyasaye oket chunygi kama okwe. Faith Mzomo kantie Malindi mano mwalimu wacho ni jogo mano wito ngimagi e masira ma opore Mombasa no chunygi onind kama ber kaito wacho ni Joyce Achieng kaumos mare hokona Disemba maber mopong kod gwetho. Onesmus Tito wacho kana ni entie Kisumu Manyata min gi Monica gimora hinya gi chendo bende no kanyo ote mo or kanyo gi Oguda Kayesu kwa ya county ya Migori wacho ni jo Migori duto te okaw mos jo Migori County wacho ni anyis gi Nyasaye oherogi to pindra be oherogi. Erokamano ahinya Oguda Kayesu kuom ote mari. Ano bende kanyo ote mo or kai gi Wood Samson kawuok gima paraseso mano bende kachiel kod ote mara Stanley Ojowi. Stanley wacho ni entie Suba South Magunga Dala. Mama Kimela ni wacho ni entie Migori Kakrao. Ano bende Oduor Olima wacho ni entie Bungoma. Jaode Dorin Minasipo wacho na ruaki budho machiegni Dorin. Mondi Orege wacho ni embe entie kodwa wacho ni odiere kaka ODM wero wer machielo. Wacho ni manifesto bende koro duogo chalre achala. Wacho ni gento kinyati makare to onge rach gitia ne oganda. Elisha Odhiambo wacho kacha ni entie kodwa. Wacho ni Nyasaye mondo bed jahocho mosiko ne anyuola wede kod osiepe joma wito ngimagi apoya Mombasa. Eno Anyanga makopia jogo Katuma bende wacho ni entie Katuma Arujo Ward. Wacho ni otio mos kuom joma okuta hoinyo. Rokamana henya nyakor Mgajwang wayo matin med otimagi kwa duogo wantie kod mathoth ikedi mabor maino imore. Virtual
games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na make millions in seconds. Make millions in seconds. Kubali kumoka na virtual games na Shabiki.com. Nyakwa Ramogi. Joluone ogongero ni ng'ol nyalo yudie widongo. Ma ng'ol ma oyuda kaduong'. No konyola gi ng'ol. Oyugi Dickson ne oyudo ng'ol e widongo. Makoro accept nyan ng'ol chakre class 8 men 2030. Ng'ol mane oloko ngimane chuth. Osiepene nong'oga. Jafwambo marwa Cynthia Onyango kolonwa matut sigand dak mar Oyugi bang' yudo tich mar ofis tame nikech ng'ol mare. Kaka dhano nong'iya, aja ni kae kama okdwar joma chal kama. Tich ariyo ni tarik 3 saa 1:03 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga okod duol mochung'ne pok mar omenda mag piny owacho mondo dewe wang' counties pod nigi pek e lweny mar kedo gi landruok kute mag ayaki e kinde ma itimo pok mag omenda ne counties. Wanga wacho ni counties ma nigi pek e lweny kedo gi landruok kute mag ayaki anyato counties ma oluoro nam lolwe ma oting'o Homa Bay, Kisumu, Migori gi Siaya pod ni kod ting' maduong' e kedo gi tuo makamano. Miyo pok mag omenda ma imiyogi e sekta mar thieth onego omedi mondo miyo konygi e kedo gi kute mag ayaki. Okone riwruoge ma ok mag piny owacho ma osebedo kachiwo sir ne counties e kedo gi landruok kute mag ayaki sani dok piny kendo manyalo miyo lweny mar kedo gi kute mag ayaki e counties gogore piny. Does not take into account the fact that some counties have a disproportionately heavy burden of disease of HIV. You have people who are on treatment from the beginning to the end, and the revenue sharing formula by the Commission on Revenue Allocation does not take this into account. And we as the Lake Region Economic Bloc presented to the Commission on Revenue Allocation, when they're doing the new formula, they should allocate more resources to counties that are dealing with the HIV and AIDS pandemic. The race is against time, but we will be catching up with time so that by 2030, we will have reached the end of AIDS. We have heard of the triple threat. Our young girls are still under threat of new infections, GBV, and teenage pregnancy. We are just going back on our PMTCT achievements. Migao mar thieth e kaunti ya Migori kotenre kod johera mag opich adhula tiyo kod weche tuke chiwo puonj ne rawere e midhiero 3 ma joko gik mamoting'o hiye ma oiw landruok mag kute mag ayaki kod lwenje mag kit chwech ma osebedo kanimale alwora ma nam lolwe. Jojuma Negeler. Alwora ma nam lolwe mag Nyatike kaunti ma Migori osebedi kae geto ahinya ng'wech mar kedo kod midhieche 3 madongo ma joko rawere ma oting'o mako yemo mondo landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod lwenje mag kit chwech.
Lipod mawuok kuom migawo mathieth e kaunti ma Migori yango ni kwan rawere mathoth pod kale midhieche adek madongo ma juko rawere e alwora mag Nam Lolwe. Mae osetudi kod kit yorego mag nweng'o ma oting'o wechego mag lupo e alwora mar Nam Lolwe kaachiel kod kit dak. Along the lake, iyudo ka nitiere kaka cash flow kaendi. Iyudo ka jongware nitiere kaendi, the money is just, there is exchange of money ka. Kas nitiere fishermen bende ni kaendi, giluwa nyithindo giendi. Ka gimiyo kata gimoro matin, then sex is just the order of the day. E dho nam ka iyudo ka weche mag dhi e nam loso pesa matindo tindo iyudo ka bede samoro ji bedo go excited to ma kendo miyo weche moko mag usherati bedhi malo. E okang' mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki, mako yie momondo kaachiel kod lwenjego mag kit chuech mayudo rawere, migawo mathieth e kaunti ma Migori sani omakore kod joherago mag adhula ma bende obago tuke e alwora mar Nam Lolwe mar jiwo puonj rawere e yore mag kedo kod midhieche adekgi. Nwa realize ni wan gi a lot of untapped talent e gwenka. Nabiro gi wach tournament ni as a way of puonjo nyithindwa. Nikech sama watime, wan gi partnership gi some health providers. Kaka higani, nwa partner gi Luala community. Mondo wapuonj go nyithindo about the dangers of early pregnancies, unprotected sex, exposure to HIV/AIDS. E kindo picha adhula ma ong'ere kaka Managers Cup mane obagi e gwego mag Sori e wodno mar Kachieng, opira bende ne olosi kod manejane machon mar Kachbon Manyatike Steve Ogony. Rawere noyudo thuolo mar puonj ng'eyo chal gi kawo tende kod kutego mag ayaki kod kony mamoko. As they showcase their talents, wamiyo gi services kumoting'o HIV, screening, testing, and then also counseling. Also teenage family planning services, condom distribution, togi HPV vaccination, that is chiwo vaccination mar magengo cancer mar ofuko mar the ofuko mar nyuol kuom nyithindo ma between the age of 10 to 13, especially girls. Man kech iyudo ka nitie quick money seche moko to gin quick money mokony jowa. Adwaro mondo mi nyithindwa ofocus. Apisa ma ochung' ne tayo chenrogo mag thieth ne rawere Sabkono Manyatike Florence Otieno wan rawere mathoth oluor chope ute mag thieth mondo ging'e chalgi, kawo tende kod kutego mag ayaki kod yore mag thieth mamoko, ka wacho ni ka okalo kuom tuke mag adhula gibedo kod yot e chopo irgi. Luoro biro osuptende. Koro yun koro ka gibiro sport kaendi, we give them health talk as we also give them services. Ya koro ka gibiro mang'eny koro yudo gi yot maloyo jok madhi e osuptal kwarito gi mondo gibi e osuptal. Steve Ogony bende ne obago picha adhulani mar chiwo thuolo mar puonjo rawere e yore mag kit dak makare. Ne ojiwo oganda duto mondo wuog oko kendo koro kony e rito rawere mondo koro kik gidonjre e gigo eko maketho ngimagi. Nwachak wakelo e period ni wan gi ndalo moketi mag activism against gender based violence. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruog jolony ma joluo e kaunti ya Mombasa midendo ni Luo Professionals koni gi keto maino madano ne nyithi luo ma jonyuol gi onge kod nyalo yudo somo kaachiel kod tiegruok mowinjore. Gikoni onagi rito nyaka koro bed motegno korka weche mag ohala kendo gikre mar siro jowetegi mar neno ne gi dongore kaka oganda. Jojawa koni gi ler koya Mombasa. Ne en romo mane okelo kanyakla jokanyono manie riwruog jolony ma joluo Mombasa midendo ni Luo Professionals mar twak ewi okange magisegoyo e jiwo weche mag somo, ohala kaachiel kod tiegruok mag tije mopogore. Kamati mochung' ne weche mag somo e riwruogno koni maino gi medo keto mar siro somb jopuonjre ma jonyuolgi kata wedegi onge kod nyalo. Last year ne you apply. From the report I've given, Jomano qualified and wamiyo support. Koro en koyo makende, ni let us reach out ne joma needy, Luo community ma needy in Mombasa. Kate I group ka, inyalo yudo kan samoro ng'ato ne nigi tich, to tich udhi opusore olal. Jo group ka be nyalo bedo needy. So kwa wuoyo kuom joma needy, it is not necessarily outside the group. No winjo som ni wager college marwa mwatere jodalawa timiyogi discounting rate. To wan gi jowa manyalo sponsor wa in engineer, supplier,
lands, name them. Koro kwa segero, tuamiyogi discount. Hana paro ni mane partnership ma permanent. Kotelnegi kod jakom Pius Okech, riwruogno mosebedo kachiwo kony mag somo e higa ka higa, koni morgi en yawang' oganda onagi mondo mi giyud thuolo mar donjo kata tiyo e sectors mopogore e pacho ka. King'iyo kwech ahinya, ibiro kelo chaya kuomi. Ok wadwar ne jowa sama tin to ringo kumachielo ja. Nyathina omoko. Wambe wanyalo puonjo nyithindwa. There's no little money. Ngenji imiyo bursary as it was 5,000, but last year wanomiyo 10,000 bursary. And I hope this year, if we get good money, we might even do better. So, colleagues, be encouraged. Be there for Loop. Be there for the needy Luo children in Mombasa. Partnership. Bed manago siepni manyalo luongi tich mondi ti. Mani osiepni. Extend partnership mok ni e Luo land kende. Kata ma oko. Upartner kaluwore gi kaka intie profess. Riwruogno oting'o laktache, okinde, engineers, jopuonj, jofwambo, obila, funde mopogore kachiel kod johala e kind jolony mamoko. Kidhi ka Somalia ma ji gore kocha, Mogadishu nika. Kendo giherore ma Kenya ka ogigore. To kidhi ka Chinese Square, mwando gi miyudo. To kidhi ka Wahindi gi India, ilongo ni Asia Community. Omiyo ka ng'ato ni hotel, to tende no te kata korach. Joluo dhi oninde. Gi demand the services. To kikucha hotel mar jadalau. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kaluwore kod kido kod tim mar oganda mar Jo-Turkana, bedo jadoho en gima oyiene ng'ama dichuo. To kata kamano dichuo mapango nyuomo dhako mar ariyo nyaka lerne Mikai dwaro mare mondo mi Mikai oikre tawo chenro duto mag arus moting'o chana arus, nyombo kachiel kod rwako nyachira e dala bang' timo arus kod jaode. Jafwambo mara James Opondo leronwa mor kod ilo manyalo kwako nyombo moro e Turkana ma Jeremiah Napotikan kachiel kod Lilian Komudei ma en dichuo kod jaode nyoriwore nyuomo nyachira kendo rwake pacho. Ne en miel kod sigalagala mochuo chieng', nyasi makende mar nyombo mar kido mar oganda Jo-Turkana mane otimore gweng' ma Kosikiria Kerio e Turkana madiere. Anyuola mar jaduong' Jeremiah Nepotikan kod mikache Lilian Komudei ne onyuoro nyasi mar nyuomo nyachira Sylvia Amoit, giduto ji ariyo ka gin kod mor kod ilo marita wachni. Siku ya leo mimi ndio mke wa kwanza ninafanyia mke mwenzangu ambaye ni mke wa pili kufanyia mila vile mimi mwenyewe nilifanyia hiyo mila. Furaha yangu ni kwamba mke huyu ambaye ni mdogo, watoto ambao ni wake hawatapatikana tena kwa hiyo boma, wamekuwa ni watoto wa watu wa mume. Kalure kod Mikai, jaode ne kane olero ne paro mar med dhako mar ariyo ne osiro lwedo kendo nobedo kod mor mathoth mabang'e ne ochako loso chenro mag nyombo kind jaode kod nyachira. Licha ile mali niliweza kufuga na licha ile mali Mungu aliweza kutubariki, nikaona ni vema nipeane hii mali ili niweze kununua watoto nawe watoto wangu katika familia. E Uganda masani nyieke okwinjire kendo kinde duto gigo lweny mochuo chieng' ma jodongo chwoe nyaka okwajo piny kako machielo to Mikai oganda mar Jo-Turkana bedo para manyime e rwako nyachira kendo konyo e rwako welo e kinde nyasi mare. Hakuna maneno, sisi tunaishi pamoja. Huyo mama wanashika mimi vizuri, hata ameshughulikia watu yangu, watu ya mheshimiwa. Kama hatungekuwa na ushirikiana kamili, mimi nikiwa mwanamke mkubwa singeweza kupatikana mali hapa. Ekinde mayuoche yuko e miel ka ginyiso mor margi bang' timo nyombo kaka ne giwinjore. Jodongo bende oikore ka e tieko kweche duto madwarore kind anyuola mar nyieke kod anyuola mar dichuo ka gikironegi pi mar gweth. If you have been giving your in-laws money, maybe another one gave 100,000, 200,000, 50,000, maybe you have given over even 10 million. Before marrying, it's not counted. What we
value here are the goats, are the camels, the cows, and donkeys. Arus ni kochopo e giko mare, welo mane oyuoro riwore kod anyuola elamonegi gweth e ngimagi manyime. Na aendelee kushika familia yake kuweka kwa pamoja. Jinsi vile anaweka Waturkana kwa pamoja, hawezi shindwa na wanawake wawili. James Opondo, Ramogi TV. Johala Dawath Marongo he county ma Kisumu kono lal magiseyudo kokalo kuom rach mar ndara ma ochiko Dawadhno. Johala go wacho ni rach mar apaya mondo gichwalo mwandu gi e chiro mamiyo mwandu go kethore. Reporter marwa Veronica Arugo miyowa ler koya Kisumu. Koso bedo mar ndara malong'o mochomo wath ma Arongo. Johala wacho ni miyo gi uso rech e nengo mani piny. Ni mar ok ginyal chwalo mwandu gi e chirni mamoko. Wantiere gi shida mar ndara. Kech seche moko wanyalo bedo ni wayudo kata ochonga kaka koro wamoyo chonga kani. Kaka lor chop Arongo tek nikech ndara. Seche mwasaland kwa saa e tiyo mag lupo to wabedo kod chandruok nikech waonge kod yo madonje beach maber. Waonge kod access miyo rech bedo kod nengo ma ni piny, koro waonge kod yuto maber. Wakwayo sirikal ni mondo tem loso nwa ndara mondo wayud ndara maka jolupo osa lupo to johandwa yudo kaka donje beach kendo kawo rech maka moro yietho osago nam. Johala kachiel gi jolupo bende chwalo dwondgi ne sirikal mondo okelnegi omenda ma ginyalo holo kendo timo go ohala kaka timore e wedhi mamoko. Onge mar kuonde go malong'o mag yedhi en achiel kuom midhiero ma gin go. Nitie challenges mosebedo kwa kale weche mag nam, koro gimwaduong' makwayo sirikal mondo konywa. Kaluwore kwa manyo kaka support mar financial support, any SACCOs manya bedo within the BMU, wanya yudo kaka wanyalo yudo loan mwaholo manyalo konyowa dongo tijwa mar luponi. Mondo wambo wayude kaka wanyalo dongre. Tich mwatiyo wan tiyo tich lupo sana sana waluwo omena. Endo omena mwaluwo ni e kinde ma koth chwe kama wabedo kod chandruok ahinya nikech waonge kod kama inyalo tuoyo omena e seche ma omena obiro ma iluongo ni landing ma iluongo ni dryer. Waonge kod dryer. Wakwayo sirikal kanyalo geronwa gima iluongo ni dryer mandalo ma koth chwe kama to jowa kosa e tich mar lupo mondo kik gibed kod lal mang'eny ahinya. Luoro ma johala ma alworani ni godo en ni kaponi okoresgi e kongonegi ndara to biro bedo matek chwalo mwandugi e chiro. Arogo Veronica, Ramogi TV. Safar mar sambaza furaha na Safaricom odonjo juma machielo ka jodak ma Nairobi kochakre kawuono biro yudo thuolo mar loyo mich mopogore opogore kowuok kuom kambi tudruok mar Safaricom. E limbe ma kawuono apisas mag Safaricom nolimo gwenge kaka Chiro ma Kenyatta, Dagoretti, Kona, Kawangware kod Kangemi. Jafwambo mar Federico Mundi nitiere kod ler mathoth. Safar mar kambi mar Safaricom ma idendo ni Safaricom Sambaza Furaha kawuono chopo e boma ma Nairobi. Apisa maduong' mar Safaricom Peter Ndegwa kayawa yanga safar mar kambino mar ndalo 6 e tung boma ma Nairobi. Jodak ma Nairobi oyudo thuolo mar romo gi Peter Ndegwa kachiel gi jatend weche mag tudruok manyasani e kambi mar All Media Services Fred Afune kastembe mag Safaricom kaloyo mich mopogore opogore. We want to reward our customers. We want to celebrate our customers for being with us for 24 years. We also want to educate our customers about our products, about how to ensure that they guard their money and also data from fraudsters. But also we want to reassure our customers that their data is always safe, secure, and also our network is always on. Wananchi wametupokea kwa njia nzuri, wakisikiza vituo vyetu vya redio na televisheni pamoja na partners wetu Safaricom. Tunapatiana zawadi, tunasambaza furaha. Watu wamefurahia kila mahali tulikuwa, kwa hivyo tunatarajia Nairobi pia. Sasa wiki hii tuko Nairobi. Kocha koregi Kenyatta Market, safarno ne ochomo Dagoretti Kona. Jodak ma Nairobi koriwo jodongo kod nyithindo kawuok oko kar rombgi kendo loyo mich kaka simbe, gwen kod diek mag Christmas. Niko mshindi wa kuku, t-shirt
Imagine. Tumekaa na watu wa Safaricom, ukitaka pesa mkopo wanakukopesha. Wameleta ile kitu inaitwa pochi, mtu kureverse pesa yako haizi reverse. Sasa kumaanisha Safaricom wanalinda sisi kama baba na mama. Kuwuok Dagoretti Kona, safarno nochomo kar dak ma Kawangware 56, jolendo mag Royal Media Services kod jothumbe ka oteno Safaricom e safargi mar Sambaza Furaha. Safarno ne ochako chomo kar dak ma Mountain View, kendo gigi Kangemi, jodak kawuok oko kar rombgi kendo yudo mwandu mag Christmas kowuok kuom Safaricom. Safarno igeno ni kiny ne lim kar dak ma Kahawa Sukari, Zimmerman kod Githurai ka Safaricom dhi medo dhialo kastembegi gi mwandu mogundho. Frederick Omondi, Ramogi TV. Chako koyo machielo nyakwar mgajonge chano ni maro imore nano ka architect kendo engineer Shiraku Akelo nyakwar nyapi mantiere Kabondo Osuri School owacho ni entie kodwa e chendo kendo mora ahinya gicheno ni mar oyimore. Ano bende kanyo ote moor gi Reverend Jared Owiti mar Christ Worship Pefa Church Awendo wacho ni Ramogi TV ler kendo kelo weche manyien e yo makare oluongo ni mowuok e jikon. Kaito ni gimodhiere mana yamba siasa. Yani kawuono kik ng'ato mul jatend piny William Ruto wuoro jatelo Wandai kaka owuok mager. Mano kanyo Reverend Jared kana mano joturkana bomore kawuono kuom nyasi mano bagino en gino abende wacho ni omiye mor. Mandalo ni ala mantitie kibiri wuora ni kacha in bende wacho ni wuoro mama morwa konyeke wacho kanyo ni nyako bed ni en nyamin Yesu. To kawana enya Mandela eno bende kajo ote moor gi Ochieng omwaka ntiere gwenge ma Kisumu. Ochieng wacho kacha ni en gota twech nyar gi Dan geno imore yo makare ODM dhi maber kendo wane ma wasiro sirikal to wabiro pinge mana ka waneno gimarach to ok sane. Mano pacho mwa wacho kanyo ni gina sirikal to kendo gibro pinge mana sama gin guon gin magiero kaka tenda ODM kata kaka jokanyo mag duond burano mar ODM. Kabeno kacha ote mar Nerea Opio wacho ni embe entie kodwa mora ahinya gi chenro. Ano bende ote mar Alwala Junior wacho ni entie Dirubi Orphanage Jakeno Osno Yu kantie Nairobi. Daddy Justina ntiere piny mar Kisumu karateng tie got lela en Daddy Justima erokamano. Mjumbe KE wacho ni entiere kodwa kan ke kindu be George Fredrick Ogonda wacho kacha ni entiere bende kain kubura ndogo Taveta kaeto IP Manwood Nyakach wacho ni Ramogi njore malera ahinya. Nyari Yesu wacho ni RTV Ramogi TV very clear. Victor Kamboya bende wacho ni Mombasa uchikichope makare mano Pastor Victor Mboya kauma kandiege gin gi John Ongero kod Francis Odada wayo matena maino imore kikidhi mabor. Explore Vietnam's beauty with View Travel. Enjoy the Hanoi City Tour, an overnight cruise in Ha Long Bay, thrill at Ba Na Hills, and tour Ho Chi Minh City, and so much more activities. Our 9-day adventure of Vietnam starts from $2,445 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book your dream Vietnam holiday and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mondo mi yudi skisa tiun mar Mili Nyarasembo de star aboro auchiel nono star ang'wen achiel auchiel ash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani?
mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni mago mag tuke, tim mar Denmark FC mawuok e gweng' ma Wa kachiel gi tim mar Domna FC mawuok Msambweni